E weche mag tuke en ni tim mar Black Stars owuok jaloch e tuke mag Opira Festival ma higani, ma gin tuke mibago higa ka higa gi MCA ma Homa Bay Town East Ward Eric Omolo mar konyo e jiwo talanta mag rowere. E finals mag tukego manobagi e alap tuke ma skund secondary ma Ndiru, tim mar Black Stars nokawo okombe bang' chwado tim mar Nyalkinyi FC e opich achoma tielo 12. Tukego osebedo kadhi nyime kuom juma achiel kendo noywayo timbe 32 mawuok e ward ma Homa Bay Town East mosebedo kadhi nyime gi tugo. Gavana Gladys Wanga kod MCA ne obago tukego ka Eric Omollo wacho ni tuke ma kamago kelo rowere machiegni kendo konyogi e neno ni gibedo mabor kod timbe moko manyalo hinyo ngimagi. To gima ber mogik ma Mheshimiwa Florence be nosewacho kae en ni tukegi miyo nyithindwa focus, nikech sani gima chandowa mogik Homa Bay to wach nodhi mbele kabisa, lakini gima chandowa mogik en wach mar iye moyiw, ji gore e udi gi kute mag ayaki. To kute mag ayaki gi nyithindo matindo mogik 15 to 24 ema mako, ema yudo gik mogik. So an aneno ni wachni wang'iye motegno kendo wang'iye malong'o. Opira festivals ni atimo atima mondo mi vijende gi ong'ere. Mar ariyo, nitiere nyithindo ma bende wase scout two scholarship through a foundation. Kendo wadwa ni watim gini after every 2 years and by annual tournament mondo wa empower godo yudhe gi during holidays kama wiyudo ka wa engage maber.